Kamano kuketo Ramogi TV ka wadhiane mbele gi weche manyien kani dereba mar apis NG-CDF e kar chung' od bura ma Kasipul omaki kendo ochwal e doho ma Oyugis ka itude gi nek mar bong'sa moro mi jahigni 35 manyocha onegi juma mokalo. Kennedy Ogalo Osano ne ochwal e doho ka itude gi nek makoch mar Evans Okoda manyocha onegi e yo magalagala kaeto bol ringre machiegni gi ode mani Rawinji e boma ma Oyugis. Jatend obila mag okwach kich e sub county mar Ochwonyo South David Kirui onyiso doho kit tudruok mantiere e simb Osano matude gi nek mar Okoda. Jang'ad buche e doho ma Oyugis Cynthia Cheruiyot ne ogolo chik mondo med geng'o ne Osano e tesend obila ma Oyugis kuom ndalo 7 ka obila mag okwach kich dhi nyime gi nonro. The victim's family and the advocate for the respondents. It is the court's finding that the application dated 7th May 2024 is merited, that the applicant is granted 7 days to detain the respondent at Oyugis police station, that the matter to be mentioned on 14th of May 2024 to confirm if the charges have been